Emioji to bange no wach ni ena hola kendo jopiny no kawe moko kuom gi pok oduoko to pod entie. Erokamano Joyce, we mondo abed honest with Standard. Standard nigi headlines moko mar shouting and crazy of late mondo maybe giyud readers, viewership and all that. But with all due humility, Katagin Standard not Amogiran. The Standard I grew up knowing is not the Standard I know today as a media house. Korogibe, they should know Katagin Standard not Amogiran. I don't know how they can run a country better. Because Standard of Ginyalo ran to be the Standard I used to know. When I grew, when I was young, Standard, KTN, those were the best of all. Kagin Mapogiran, man, so it is not very possible mondo they understand how to run a government. I'm not going to William Ruto Kura, and I'm sure supporters Magraila Binoko Negigo and Railo Odede. But Sani, we are faced with realities. Are ni one on the other side, Katawan this other side. Nikech kendwa kwanyal kaka nyikwara modi. Onge kaka wanyalo wuok kendwa mwaka obuya kata waka Meshack kata Raila Odede kata jatelo manade luon land mwater mabed president gi kuchwa kendwa. Nyaka wariwre gi jomoko. To mane reality mantie ni sani wariwre gi ji man kor Ruto kata wariwre gi ji man kor Kalonzo gi Rigathi gini. To kanyo kelo wa interest maru. Ka wang'iyo NYOTA program okawach ni it is the perfect of all other programs manosetimore kata mabiro biro. Onyalo bet ni oken gi perfection mwadwaro. But as at now, number chiel, nitie two things I have marked on NYOTA program, which for me make a lot of sense. Number chiel, we map out young people. Okobikao all the young people in this country. Okawumana 70 young people in every ward of all the 1,450 wards. Nyisonia opoge equally. Wangiyo Kenya ka. Ni program abilani. Number chiel NYOTA en kaka ndindi nyoro nyo wacho cha Miriambo. NYOTA en World Bank loan. Ok en World Bank grant. No. En loan. Koro onge gimoro ni kata wabe no nengo wa match mondo kiaji oyud gi mago to koro wuoya to number 2 mondo miya program like World Bank program bed approved makelnu as a country wabede gi obwongo matin ma just can think beyond. Ok en gima jo World Bank nindo to chiew gokinyi to wacho ni jo Kenya wan gi pesa moro. It has gone through all the due processes and due diligence. Mosengegi economist gi kiango mag World Bank kapo kibire mag jo Kenya. So William Ruto might not be the best president that has happened to this country, but nitie gik moko ma we have to accept. So mondo mingato kaka nditi nyoro koro bio play nwa malaika moa e polo sechegi ni kia gigo timore nade. It is a lie. Gima ging'ie en ni gin abilano no nengo bi ka gine sirikal to gikete skewed ma koni indonga matin mondo oneni otimre but kocha emodhiye in large numbers. But nikech koro biro to en 1,450 wards, each ward 70. Kata en ward mane Nairobi, kata en ward mane Ushago. Mano number chiel. Number 2, NYOTA opogore gi Hustler Fund. Nikech Hustler Fund had no any training. NYOTA nigi training component. Madwa timore for about 6 months. Kapo kimulo 50,000 ni lweti. Hustler Fund never got to any 50,000. Hustler Fund kata naka ukuende gi mana lunch 3,000, 2,000. To wachama lunch to para na gono Beni duoko. Ana kanya bet gi go sirikal. To kata kachule an stakeholder but asechule. Koro coming back to this, Hustler Fund had never given any program in terms of programming. Koro onge ngamane select ni who deserves this and who does not deserve. Emomiyo jomoko no kawe chamo na land. To training mani e NYOTA is making it possible for young people to actually thrive. Nikech kisetieko training after 6 months.
pesa ni kanoni every month about 6,000. Aeto kitieko ticha kimi another 50,000. Manyiso ni koro in ready for business, in ready for entrepreneurship. Kane in a real mama mboga, to be honest, and you are in the age group, to be honest, this can take you another level. Because instead of training, instead of 6,000, mukani every month for 6 months, kai to me 50,000. Kane in jabulband, this can take you to another level. Opogoregi hustler fan, where you're just going on your phone, tilo do pesa mama itimogo gimiero, no training, nothing. So okonengo wabed ni kawa ni serikal, to everything looks good. To kuwa work ni to everything looks bad. Kama na inya, awada Meshack Odede maber. Dongruok pinje tema dongore kod oala kod innovations be. Absolutely. Wane Kenya ka gima duong' manyalo dongo, manyalo nego dhier en oala. Iwachaga ni we learn through mistakes. Wantiere gi programs mag empowerment mopogore. Wan gi women empowerment programs, wan gi youth fund mosebedo kanyo achien kacha.